participation. What the sector to one you so we kaka waseti yogi cho, kaka chiro nego bedi, gikma county government nego timnua. Mane teach cho, pesani account, sectors are beach. Wasedi mwalimu ma project magidwa ni mondo timgi pesa wasetimo. Kaka area mate pinoko chope. Jogo nyocha yuakni la opimalo ginyal. Waywa ne ginyaka pimwa tero negi. Chiro kien lino kikof manyo chwe mang'eny. Chiro nyolo kre chudo lilo. Jo ala koro nye nitie chudo makaka ketu mwandu wonge. Nyao mo lori mar marama bugogo. An gi video ge timo ka. Anyalo nyiso jo piny ka gidwaro. Mane tich cho. Pes cho konyo individual. Kar cho kanya da uwe mang'eny. Kar cho bende medo koko kibuye. Kibuye nyaka ne piny chakre nyaka kawuono pok no yaw account ne cho. Pes cho pok no konyo kibuye. Pes cho ne konyo johera. Pes cho ne konyo Alice Mugoya. Pes cho ne majo tep. Pes cho ne konyo mama moro mwalo ni loso lu. Mage bende wek choma kibuye. Pes agone gi soyo fuku gi. Marwani en mar market management committee maniga account ne. Mane kaka pes cho tiyo ngamo penjo pes cho. Kendo kidwaro balance ngamo penjo pes cho. Biya market kanyi penjwa office ne county government omiya wabro mi document te mino ne kaka warancho. Erokamana ya Judith Matengo mano Nyaramba oloso kanyo kaka jakom e chiro ma Kibuye mayudore county ma Kisumu kinyi makaono wantiere kode kanyo mondo mi okonwa neni yuarruok ma wuok e chiro ma Kibuye ni